Ateri Malindi nyakoro mkajuang kama jodonge gwenge ma Malindi pod medo dak gi luoro kalore kod nek mitimo negi kitore kod weche mag juok. Katana Kenga en achiel kuom jodongogo to kwedene ne temo nege dwe mar ang'wen higani. Masiche Kenga nochakore ka nyathine ne ogweyo tao e gweng' ma Langobaya kama nomonje kod rao kod jolupo. Okuom wede Kenga nose mar ni ene manochwalo tho mar nyathine no. Gisani osebedo ka odak e gweng' ma Mekatilili ma Menza kata Mekatilili wa Menza kama ichiwe arita na jodongo mitudo gi timbe makamago. Julius Wanyama ma en jakanya riwruok mar kedo na ratich oganda oleo ni buche jodongo ma inego ne chich mag juok ok lu kaka dwarore gi apisas ma ochung'ne arita e kaunti no ma Malindi. Nyumbani mwangu na siku yenyewe ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 4. Sasa ndio ikatokea hiyo kitu. Sasa nimetenga sina fahamu tena, hata niliamuka nimefika kwa hospitali. Haya, na mimi bado sijarudi huko nyumbani, hata nimerudi leo. Kusema kweli hapa kuna wazee wafikao 28 wale ambao wametuhumiwa na wako hapa wakiwa chini ya mwavuli wa Madika ambao mkubwa wake ni mzee Mwarandu, Kiraga, Mnyaya. Mimi nikiwa ni security wao. Na si wazee ati kwao wamefukuzwa. Ni vile tu kule kwao kuna hali ngumu ya kuwa wanatuhumiwa ni wachawi, hawatakikani. Unaona, ndo mzee Mwarandu na ile kamati yake ikaketi chini kasema hawa wazee lazima tuwasaidie. Oganda Majo Islami Sub-County